Counties wacho ni od bura ma Migori okalo chik ma yiene county ma Migori tiyo kod budget mar hik omenda 2022 nyaka 2023 kata iluongo ni budget and appropriation bill. Bang' bende kalo budget ma kojolo maromo bilion 10.1. E budget ni migao mar thieth emoyudo omenda mathoth maromo bilion 2 ka iluwe kod migao mar apaya kod wuoth ma omiyo omenda maromo siling bilion 1.1. Migao mar pur, pith, jamni kaachiel kod reye oyudo omenda maromo siling milion 797.4 ka migao mar somo, kit chwech kod tuke to ketne omenda maromo siling milion 780. We have just passed the appropriation bill that now needs to be enacted so that Migori County can start off its development agenda after receiving money from the control of budget. One of the key issues is that for the Migori residents is that we are now able to confidently say our bursaries are back, and we are now able to move and start reorganization before January so that we have the forms and documents ready to enable our students, those needy students, be supported from the county government. Kane pok budget ni obiro ne wakwaye ni nitie kuonde moko mane gi ng'ikruok ahinya mondo ng'e ane kapok budget ni obiro. And wadwa duoko nero kamano nikech wan gimachiel kuom gima ne wakone ni nyithindwa nyaka yud bursary. Iwinjo ni 1,120,000 oseketi mar bursary to gi program mano chake gi the former governor, His Excellency Zachary Obado of governor of scholarship. Wachak waketo 1,50,000 e wiye. Koro matiende ni department mar somo ma nyithindwa dhi some nitie chiegni 1,170,000 kendo wakwayo jonyuol nyithindo kik bed dala ni kaka gidhi yudo fiyo.